Nyakorom gajwang dakika ni pradeko da biro tok sapagaro marukinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en Nonro Mar Gaset mata en nyinga Sharon Ngao kaka pile wajaneno gazede ariyo The Daily Nation kanyakla kod The Standard kata kamano kiny makawuono wantiere gi The Standard geno marwa ne kod nyime gi chenro makama Daily Nation biro bedo no chopo kawuono bit ka gideko matin antiere ka ginya dendi Joyce Duor Nyasiaya mabende no semi weche manyien moko kuom weche manomi bende maneno kanitiere e Nonro Mar Gaset Joyce Ariyo Sharon Aru. Iru. Sani to hapa ni serio. In maber. Poka ruae, poka ria enya kata kamana maber. Gazet montiere godo kawuono wadwa lidho ne nyakora Ramogi jong wamigi siso mar mondo mi gibed kod ng'eyo gigo matimore pacho ka nitiere weche mopogore opogore maneno ko mipeke gazet kawuono weche matimore kalore kod masira mar mach weche matimore nyaka pinje maoko bende omipek kae weche mag Afcon sani ang'eni do Afcon dhi karumo timbe mopogore opogore sani koro laro okombe maduong' ma ibiro bed kichiwo ne jaloch ndala bich kende to Afcon rumo mano chien tarik 11 mano mar dweni kok manyakorom gajwang Standard an noko miothor weche mopogore opogore kata kamano maduong' mabendo mi wach ka en kaluore kod masira mano mar much mano mar gas mabende notimore e gwenge mag Mradi mane gwenge mag Embakasi bor Nairobi ka ondike kanyo gi liech anger as hundreds stare death in the face. Nyaka sani wach moro malit ahinya. Nwatimo sigana makama chienga ngeso kama nedo thuolo mar wuoth e sutende mopogore opogore oganda wang Joyce gi gas makama. Jimoheo 200 noyudo masira makama auchiel bendo setho. Sharon en gino malit ahinya ni kaluore ni jogo ma odak kono nyaka sani moko kuom gi pod nitiere kod luora. Kaluore ni wacho kae ni moko kuom jodak pod gidak kod luor kalore ni ponono giluor ni mach machielo kata masira machielo mar mach nyalo muoch kata kamano bila nyaka sani odiochieng' manyoro ne odhi ogoyo kachero kata wuotho e gwenge makono ba nyaka koro ne gi nyiso jopiny ni nyaka sani ni koro gintiere kama ber kalore ni onge tangi mora mar gas maponono dong kuro manyalo kelo masira makamano kata kamano nitiere nyaka ot moro kanyo mikodesa kata mideso mano e kar dak mamradi Embakasi ko nitiere jo manitiere e udigo mane owuok oko kuom thuolo malach ka ne gintiere kod luoro ni ponono mach nyalo muoch kendo to yudo wa ot kae ne gijwango udi maggi kuom seche moko mathoth ka giwacho ni awaluoro ok wanyal bedo ka kata kamana apisas mag nema kaachiel kod obila nosewacho ni koro area makanyo en kuma safe kata en kuma kare onge gas mora maponono dong kanyo manyalo muoch ne gidhi gitimo nyaka piksena ne tangi mag gas mantiere kanyo ne giyawo moko giwacho ni onge gas mora modong kanyo gichiwo singo ne jopiny ni onge masira mora manyalo wuok ma wanyalo wacho ne en gino makare ahinya to maduong' Sharon nyaka sani koro achich maduong' ma itudo koda kar gas mane tiyo ataro mar chik nyaka sani nosechiwore owuon kata sendo bila en kachiel kod okil mare ne gichiwore kacha mar mondo mi odadhogi to ber kitimo nonro matut mar mondo mi okaw kang mager ne jogi kalori ne gitiyo kata ne giketo kar gas ataro mar chik ne gionge kod lesen onego bedni kaw ne gi chik kalori ni jauchiel mowito ngimagi jogo ok nyal duogo kendo ji modong kod adhola mopogore opogore mag mach mago gin adhola ma gibiro dak godo e ngimagi duto ka giparo masira makoch ma bende nojukogi geno maro ni chik biro bedo kaka okore kata mana piny owacho bende nego bedni donje wach makama nikech jogo kama bende no hinyore gintiere suptende mopogore opogore ting'eni suptala dwaro thieth to thieth dwaro omenda to omenda makama niwinjo kata mana ka jood bura mano ma Embakasi East Babu Owino nacho no omenda mabende koro ichiwo kata mana mar resruok kony nikech nitiere joma bende utegi no wang' mwandu te owang'e ot gionge kata mana kaka gitimre ka onesome ite marang'wen nyakorom gajwang' mana ka Joyce Duore na lero kanyo moko kuom jodak e gwenge mago mag Mradi Embakasi bedo odiochieng' manyoro koro na nigi luoro ka bende giwacho ni pod giwinjo muya mano mar gas mar LPG kata kamano nwaneno kanyo ka komanda mar obila e kaunti ma Nairobi kanyakla koda jodito mopogore opogore mag EPRA nochopo kanyo mar yango kendo yango ni onge gas mora skunde mamoko bende koro noloro odiochieng' manyoro kuom ranyisi nitiere ma bende ochiwne tipo kanyo mong'ere kaka Victory Junior School. Kwantiere mane ite marang'wen kanyo piny kanyo bende neno weche motenore kod siasa wang'eno gai mar Azimio Raila Odinga na nitiere county mano ma Kisumu en biro dhi nyime gi jiwo counties mar mondo mi giket mise motegno mar rito ngima oganda e bombe to kopogore kod mano bende gikwayo counties mar mondo mi ochan boma e yo makare Sharon kalure kod masira makamano ng'eni ji 34 pod nitiere ute thieth mopogore opogore pacho kae ka gitimo kapod itimo ne gi thieth kalure kod masira
masira mar mach mano wango gi kuonde mopogore opogore. Sani bende nitiere familia mago maderom 30 manyaka sani koro pod nitiere social hall mane county ma Nairobi kae, kama county ma Nairobi osebedo ka temo mar konyogi kod kony mar chiemo kaachiel kod gik mopogore opogore. Raila Odinga nowacho wach ma kama odiochieng' manyoro kane nitiere county ma Kisumu. Ka bende wacho ni onego bed ni chano boma e yo makare. Kwatiyo kod ranyisi masira manotimore Embakasi, waneno ka kar jazo gas kata kar kambino mar gas mane ponono iketo gas e mtungi mag gas gi ne nitiere kar dak. Matinde ni ne nitiere kar dak kuma ji odake ataro mar chik kata obedo ni nokomigi licenses, ne ataro mar chik kalor ni kanyo ji odake giketo ji ngima ji kama ng'aw. Nonego bed ni kete mabor kod kuma ji odake, to mago duto nyalo mana timore kochan boma e yo makare. Mar mondo mi oneni boma makamae gik makamagi onego bed ni keto gi kilometers adi kata miles adi kowuok kuma jopiny odake, makata kama sira moro amora timore to ok nyal juko jopiny kata onge machiegni kuma ji odake. Kata kamano ang'e ni counties magwa iduso kinde ka kinde. Akia ni chenro mar koro bero counties kata planning counties onego bed ni time yo machalo nade mondo masira maket kod mano manotimore Embakasi kik timre kendo. Wang'e ni sirikal kaunti ma Kisumu en achiel kuom bombe ma bende dhi nyime gi chano boma ma kamano. Raila bende nowacho ni nitiere bombe mopogore opogore e piny ngima kaka boma ma Paris, Berlin, London, Washington DC gi Tokyo. Gin moko kuom bombe ma bende ochana e yo makare kidhi onge kata mana dhugruok mago mag oganda kanyakla kod nyamburko. Ete mar abich wach mabende nikelo e weche manyien okinyi ma kawuono Joyce en kotenre kod weche motenre kod hola kanyaka sani gowi ma bende piny Kenya nitiere godo osechopo kanyo siling trilion 11.1. Naneno kanyo ka Bishop Oginde mano jakom mar EACC nowacho ni gibiro bedo ka gitimo nonro makende mar yango gimoni gowi ma kamano osemedre mochopo kanyo. Nyaka sani koro giwacho ni gibiro bedo ka gitemo nono gowi mano kawe sirikal mokalo kaachiel kod sirikal masani. Ka bende giwacho ni nyaka sani manen gino ma ok ni kare ahinya kalure ni weche mag wanyalo wacho ni ponono gope makamagi nokawgi to nego bed ni inono ndachgi ni noti kodgi e yo machalo nade. Ponono gowi makamagi nokaw to magi gowi makokaw tang'e ni usuru michoko kuom jopiny ema biro bedo ka chulo gowi makama. Omiyo giwacho ni biro bedo ka gitemo nono matuta mar mondo mi ging'e ni yes nokaw gowi makamae. Ero sani giwacho kae ni nitiere gowi maderom trilion 11 manyaka sani piny Kenya ni godo. Kata kamano pesa makamano notigo yo machalo nade mar mondo mi kata obedo ni wachulo gowi to kwang'iyo chien to wanyalo wacho ni yes ero nokaw gowi mar pesa makama noti kode yo 1 2 3 obed weche mag dongruok kata weche ma jopiny nyalo ng'iyo kata nyalo neno ni adier gowi nokaw to noneno kokonyowa ok ni kawa to pesa makamano lal e yore mag mibadhi mok nyal ng'e ndachgi. Bedo wang'e ni seyo nitiere ne sirikal Kenya Kwanza higa achiel chakre ne gidonje telo gowi makamano osebedo ka medre ka nyaka sani gowi makamano osemedre nyaka mohewo siling trilion 2.4. Kata kamano Oginda gi Lange to wacho ni gibiro bedo ka gitimo nonro e yo makare. Wan warito nonro makamano wan itu gi wang'i ni kwaram ne jwang'. To Sharon kapod wantiere kanyo wacho kae ni the highest public debt growth iwacho ni kaluwore kod report makamano ne en e kind higa mano mar 2020 nyaka 2023 kama bende iwacho ni nitiere gowi mar trilion 1.3 kaachiel kod trilion 1.44 ma bende iwacho ni en gowi maduong' ahinya manyaka sani koro nyaka non ndache. To magi anyalo wacho ni nyaka sani duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC osebedo ka timo matek ahinya kuom dino rode mag mibadhi. Gisebedo ka gikedo nyaka kod mibadhi e counties magwa mar mondo mi mibadhi mong'e ni en tuo maduong' matuoyo Kenya mamiyo omenda jopiny lal ahinya. Gikedo kod mibadhi e yo makare mar mondo mi ponono ane lokruok manyalo bedo godo kaka jo Kenya maonge mibadhi moro amora. Wach machielo mabende nomipeke ite mar 2 e gazet mar The Standard nyakwaram gajwang' en kaluwore kod guyo makende mabende koro wacho ni nitiere medruok mag guyo marachar gi moro machala brown sen kala mane jo rabuor kama aneno kanyo komie ite mar 2 kama kamano jolony wacho ni swarms of butterflies kata mano guyo mabende neno ok en ranyisi marach en mana kaluwore kod dar mopogore opogore mabende guyo makamago osebedo katimo ka koro sineno guyo marabuor kanyakla kod mano marochere iwacho ni mano ok en bad omena. Ranyisi ni en mana dar mago guyo to bende Sharon kaluwore kae kod laktar Subramania Sevgan mano principal scientist from the International Center of Insects Sociology and Ecology nyaka sani koro wacho ni kaluwore kod lokruok mar chal mar kor
lwasi manyaka sani wanene pacho kae ema ponono kelo mago guyo dar ka giwuok kumoro achiel ka gidhi kumachielo. Ang'e ni weche ma kamagi nyalo bedo ka kelo buok kuom jopiny. Gipenjore ni ang'o momiyo guyo ng'eny ahinya. To Sharon, an kaparo ni kinde manwa dongo akia ka in bende ni tugo no nitiere jomoko mane tugo moro ma ikawo kalatas moro to iko bro biro to mako kara luwe. Kata kamano sani akia gimomiyo luoro donjo ne ji ka gineno guyo ni ponono nyalo bedo ranyisi marach. Kata kamano guyo gi ponono gi dara gimbe ne gimanyo kuma lwasi ber. Kalore gimanyo pi. Ginyalo bedo ni gimanyo pi nikech bore Nairobi kae bende chieng' rieny matamra gi nono. Nyalo bedo ni gimanye kuma bet ng'ich ma ginyalo dak. Tang'endo ken bore Nairobi kenda ng'e ramna ni gwenge mamoko jakorom ga jwanga keni kiseneno guyo marachar gi ben nyalo mana somonwa paro. Kata kamano kik kibaji goyi ok en sign of bad omen. En ranyisi iwacho kanyo gi jolony weche mag science ni gidar. Jok molony weche mag iluongo ni entomologist mago lemo pogore. Koko mano heite maradek ang'e ni kinja hera mag weche motenre kod wende Grammys Awards bende notimre. Nitiere jawer mawuok e piny mar South Africa mong'ere kaka Tyler ema bende noyudo osimbo makamano. Ang'e nyalo bedo ni Tyler owero wen mane. Challenge makamano ang'e ni Joyce Duoro ng'eyo. Ing'e mar water. Kata senene kumoro. Kata kamano wacho ni jahigni 22 ni ene makoro ne oloyo jongolo mamoko mano moriwo kanyo Davido kaachiel kod Burna Boy ka ene makoro nokawo simbono mano mar Tyler mano mar Grammys ma bende ne nitiere wanyalo wacho ni ne gintiere pinjego mago maoko kama bende wanyalo nyise mana puoch kaachiel kod pak kalore ni pono wende mowero moro ji ahinya moloyo wende ma jomoko wero. Kata kamano nitiere osiepa moro ma bende ne odhi e Grammys Award gi noola gi pichni Sharon nooro na pichni mathoth kanyo ka bende ne gimor ahinya e kinde ma koro ne giriwore kod Tyler kanyo ka koro gi neno kaka ginyalo neno giketo weche gi mag wera kaachiel kod magi mana weche mag mor kata entertainment. Puoch gi pak nikech ang'e ni Grammys en ga award kata mana mich maduong' mano marauma ne jothumbe. Ite mar auchiel en weche maluoro andika mago mag chuk dare kor gwenge ma pacho kaendi. Nitiere duolo mong'ere kaka PSRA kata kiero Private Security Regulatory Authority ma bende nochiwo siema ne kembe duto te ma bende osebiro ka ndiko chuk dara mar mondo mi omenda matin minyalo chulgi buore Nairobi ka chuk dar mindike tich nego bende chulo osara maromo siling 30,000 mana matina osara mogik badek bende miyo chuk dar to kidhi karamna gwenge mamoko kopogore gi Nairobi to osara matina manek bende miyo chuk dar en siling 20,007. Wach makama osebedo ka kelo chapni makoni kod kocha inyanya kembe mago mosebedo ka ndiko chuk dar pachoka. Nyaka sani wanyalo wacho ni kembe makamago gi nyaka sani giwuok oko ka gikwedo wach makama nang'e ni ne omigi thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi gikete tema wach makamae. Kata kamano gisewuok oko ka gikwede giwacho ni ok gibe ponono luwo chik makama. Kata kamano Sharon adiera chuk dar makamagi osebed kichulo gi omenda matin to gine ma wanyalo wacho ni gitimo tich matek nikech wang'e ni thoth chuk dar marito kuonde mopogore pacho kae gintiere buo kambi. Nyalo bedo ni kambino ichula pesa maber to in kaka chuk dar in ma isiko kata e dhorangach kacha nitiere mago matiyo odiechieng' nitiere mago matiyo gotieno ichuli omenda matin to ponono kambi dhi kod omenda mang'eny. Kata kamano ageno ni onego bed ni gibedo piny gi kata kigin gilalore giwacho ni yes ero koro oseketnwa chike makamagi ber kwaluwo gi e yo machalo nade mar mondo mi chuk dar bende winje maber. Adiera wang'e ni sani ngima tek Sharon kata ng'ato kimiyo omenda mar 30,000 wang'iyo ni ponono en ng'ato manigi familia entiere kod nyithindo madhi e skul kacha entiere kod ot onego bed nochulo rent kacha wantiere kod weche mag thieth kaka nyithindo chiemo ka nyithindo rwakore onego bed ni ng'iyo maslahi mari mar mondo mi tich matek magitimo ponono kochopo miso dwe to gimbe giwinje maber matin. Ang'e ni nomigi ndalo 7 mano gi duol mar PSRA ma bende otelne kanyo kod director Mando Fazul Mohamed nomigi ndalo 7 kaka mantibo magi lesen nano ka moko kuom kembe mosebedo ka ndiko chuk dar nosemal lesen nikech dwaro makamano dwaro mar ndiko chuk dar kwan matin mar omenda maromo siling 30,000 ma bende wach moluony machiegni nyakorom gajuange. Ite mar 8 gochiko ka nido thuolo isoma na weche motenre kod tero nyiri nyange mar report makende ma bende no ka od fwambo mano mar Nation notimo ka bende kwedo nyange mano mar nyithindo manyire. Ite mar 10 Joyce Sharon ite mar 8 ka nyaka sani bing'eni wach ni mar tero nyiri nyange nitiere jogo ma wanyalo wacho ni gin survivors kata jogo manosekale nyange kata
kata kamano nyalo wacho ni ne gitonya ma nyaka sani koro gichopo kuma gichope. Nyaka sani koro giduto gisingo ni gin nyithindo ma gibiro nyuola, inyanya nyithindo manyiri ok bi kale weche mag nyange. To kwang'iyo kata moko kuom nonro ma bende wach ka iwacho ni e piny ngima joma nyiri mago madirom milion 200 osetimne gi nyange kata osekale yore mag nyange mopogore opogore. Ka bende iwacho kae ni joma nyiri madirom milion 68 nyaka sani ngimagi nitiere kama ng'aw ni ponono ginyalo kalo e nyange. Mano kochakore e kind thuolo mar higa mar 2015 nyaka 2030. Wang'e ni piny Kenya nitiere kod lek mar ni kochopo higa mar 2030 to ponono chenro mar nyange mitimo ne joma nyiri onego bed ni rumo chutha e pacho kae. Kata kamano weche ma kamagi wacho ni mbaka monego bed ni kigoyo igoyo kod jodongo manitiere gwenge kama itimo ne nyithindo manyiri nyange. Kalu ni jodongo ma kamage makotie gi rach mar nyange gine ma ginyalo bedo ng'ala manyime mar kwedo nyange mar joma nyiri, nikech wang'eyo ni nyange ma kamagi Sharon thothgi itimo gi e yo ma ok ni kare. Thothgi itimo gi mane gwenge ponono kata ler mar kume time ok nyal bedo makare, ponono kata gino mitimo wanyalo wacho ni ponono kata wembe mitiyo godo kacha ok en gino maler, ponono itiyo kod ir ng'ani nyalo lando tuoche mopogore opogore. Omiyo onego bed ni ikwede ahinya, to onego bed ni ochakore kod e ot kama ng'ato dak, nikech ing'e ni nitiere jomoko kata nitiere familia moko ma gin pod gintiere mana kod gine pache ni nyathina manyako koko teri nyange to mano ok ber. Onego bed ni wakwede kendo waduto kaka jo Kenya wan bende wariwore lwedo mar mondo mi wakweda nyange mar joma nyiri. Counties duto ma pacho ka aneno koket kanyo kido mopogore opogore mag nyange ma nyaka Ramogi Ajwang bende nyalo somo. Gin gik ma kisomo Sharon to gin gik malit ahinya. Kiparo ni mano gimitimo ne ng'ato en gino malit ahinya ma nyaka kwedi e okang' mamalo. En gimoro mamako wang' kiwacho kida neno kanyo ka nitiere kida 4 mago mag nyange. Gima mako wang' podi en nitiere gwenge moko ma bende pod timo nyange ne nyithindo manyiri, wach moro mikwedo e okang' mamalo. Ite mar 10 bende neno kanyo ka duola mano mar MCK mano duol kata mana mochung' ne jofwambe pacho ka bando kodonjo ne achiel kuom magawa ma bende nochocho ratich ma bende norocho ratich jofwambo moko. Inyalo paro magawa moro maluongo ni Kettle House mantiere gwenge mag Kilimani Bura Nairobi kama bende jofwambo dhi mako tipo mago mag shisha. Wang'e ne shisha nosekum e pacho ka kada gidhi kanyo kata mana kaka TV mar Ramogi nitiere moko kuom jofwambo magwa mag Royal Media ma bende noyudo hinyruok makamano. MCK bende koro naneno kanyo kodonjo ne ugai mar obila Attorney General kanyakla kod magawa mano mong'ere kaka Kettle House. Wang'e ni security guards kata mana jogweko iwacho ni bongsa ma bende nang'iyo kanya 11 kuomgi 6 kuomgi bende nokwedo ni nok gi donje ketho makamano mawe nowe gi thuolo gi omenda ma aching' kanyo. Nyaka sani koro duola mano mochung' ne jofwambe pacho kae mano MCK nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi jofwambo e kinde ma ponono gidhi timo kata gidhi menyo gino ma wanyalo wacho ni en sensitive assignment ponono ichiwo negi arita makare mar mondo mi ngimagi kik bed kama ng'aw. Bende gidwaro mar mondo mi ochul jofwambo ma bende ne oyudo hinyruok e kinde mane omonjgi e kinde mane gidhi timo pedha mane kar tongona moro Bure Nairobi kae. Ochulgi gigo mano kethore. Wang'e ni nitiere equipment moko ma bende no kethore e kinde mane gitimo pedha makamano. Kata kamano giwacho ni nitiere obila ne nitiere kanyo, kata kamano obila go ponono gino no buogo e kinde mane gidhi timo monj makamano. Kata kamano wan kaka jofwambo onego bed ni waritore e yo makare, wan bende onego bed ni rito e yo makare kaluwore ni thothne gigi watimo e yor tich. Ka mana kaka isewacho ni shisha ma bende ne gidhi menyo kanya nosekume pacho kae. Koro ber kwa menyo arita marwa bende onego bed ni ka irito e yo makare kata iketo ng'ala manyime mondo kik wane wach machielo matimore kata masira machielo matimore kata kaka mae. Bonsas go bende koro onego bed ni chik koro kawo kore makne gi kumo mowinjore kod gino mane gitimo. Kopogore mana keni mitantiere wach moro momako wang'i kapok wadhi gazet machielo. Sharon ok ane gimoro amora momako wang'a kaluwore ni ne waledho nyaka Ramogi Ajwang' weche mag tuke bende nitiere it gazet mogik kanyo. Arsenal nyotugo odiochieng' manyoro kendo wan kaka jo Arsenal wamor kaachiel kod loch kaluwore kod loch mane wayudo nyoro. Weche mag AFCON nyaka sani wacho kae ni nitiere mana matches 2 kende kata tuke 2 kende modong' kapok omi joloch kata pinya mabiro yudo okombe mano mar AFCON. Wang'e ni semifinals ibiro bed ka igoyo kanyo chieng' tich adek mano ma en odiochieng' makiny. Semifinals biro bede kind Nigeria kod South Africa. Tugo makamani biro tug kar saa 2 mar otieno kaachiel kod Ivory Coast gi DRC Congo. Koro joloch e kind Nigeria gi South Africa kod Ivory Coast gi DRC Congo ema koro biro rakore. Wabiro neno ni en
team mane kata piny mane mabro dhi kod okombe mano mar AFCON. Kata kamano akia ni kata kamano akia ni akete ka Nigeria anapani koro adhi gi DRC mano Democratic Republic of Congo ne nikech Cameroon mana sero koro no se wuodho. Anta pani achunge tok Nigeria gi sani kata kamano kolowa mago bende gin mana weche tuke wawegi mana mamul kamano. Wate manena sera nena Congo ne en mana ni tugo tuk punda temo kanyal gi timne mana nyalo lal koko mane waritne na semis ni mago semifinals mitugo kiny kanyakla kod finals mogik mabende koro ibro bed kitugo chieng' Jumapil. Nyakoro mga juanga aneno kanyo kapok oromo saa achiel nikech dong mana dakika 3 inyisa ni wayudo newspaper mano mabiro achiel kachiel jogo kama bende kelonwa gazede kawuono gi deko gi gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation aneno ka thor wach bende opogore. Ineno kanyo broken system. Elusive document has turned thousands aliens in their countries. Aparo ni thor wach makama mana kinyalo mana ng'inwa. Thor wach makama pani bende nokele kinde machielo. Aparo ni Daily Nation notimo nonro mano mar dweche 6 mano mar yango kaka mibadhi osebedo katimore mano bad migepe mopogore mago mag piny owacho. Koro neno kipenjo kanyo ni where are IDs? Ang'eni wacho pande ni bende en wach mabende osebedo kamako dhok nikech opande ni bende wang'e chapa migole godo mashinde mabende itiyo godo bende nyaka bed mana shida kanyo. Kata kamano wang'e ni jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki nosingo ni piny owacho biro nyiewo mashinde manyien. Ang'o mosetimre? Anyaka sani mana kiki wacho kanyo Sharon ni nitiere ponono ng'ato kata kolalo ID mare kati wacho kae ni nyaka sani yudo pande manyien kata yudo mano molal nyaka sani koro osebedo achiedh nade maduong' ahinya ne thoth jo Kenya. Ka bende wacho kae ni kinde mokalo chien ne nitiere wechego mabende iwacho kanyo ni ponono kidhi manyo ID mari manyien tiwacho kanyo ni mashinde makamago okethore. Kata bende iwacho kanyo ni nitiere noka mano mag otas moyiedhi mano mar goyo chapa IDs kata pande makamano. Ka bende wacho kanyo ni nitiere nyaka chenro malach mabende ni kawo kanyo mabende wacho ni ponono nitiere mibadhi moro modonjo kanyo. Kalo ni weche makamagi koro miyo nitiere jo Kenya mathoth kata jogo maponono dwaro mar mondo mi odhi kata e skunde odhi omany tije pinje maoko odhi kata thieth e pinje maoko. Nyaka sani koro giwacho ni gisebedo ka gikale mapek ahinya kalore ni yudo IDs tek ahinya. Kata kamano sirikal mapacho ko onego bed ni ng'iyo weche makamago. Weche mag passport Sharon bende wang'eyo ni nyaka sani osebedo ka kelo midhiero mathoth ne jo Kenya. Kidhi kacha ting'isi ni mashinde okethore. Gine makelo backlog matinde ni koro joma thoth bedo kapok oyudo pande. Joma chielo kendo kodhi oro kwayo margi mar yudo passport ka achiel kod pande okelo dhogruok gino makoro miyo tich bedo matek ahinya. Migawo mochung' ne wechego mag loso IDs ka achiel kod passport onego bed ni nono mar mondo mi backlog makamano otiek jo Kenya wesandre. Kopok odhi kar mane wach machielo mabende ang'eni nyakora mgajwa nyalo penjore kaluwore kod paro mabende osebed kikawo ne udi mar gedo mar udi manego gi yot. Aneno ka wach machielo mabende Daily Nation omiyo pek en kaluwore kod skunde mabende jopuonjre mabende osebedo kawang'o sikunde pek mabende koro biro ne jonyuol. Kuom ranyisi nitiere skul moro e kaunti mano ma Kilifi mabende koro no nyis jonyuol mondo chok siling $1.7 mar mondo mi oger godo od nindo. Jonyuol bende nokwedo nyisa gi chal kata mna pek mar ngima gi sana. Sharon en gino malit ahinya kalore ni kinde ka kinde kata ka skul owang' kata obed od nindo obed kata klese ka owang' to janyuol ema kale pek to thothne iseyo nyithindo maponono nyalo bedo ni ema wang'o udi makamago nikech nyithindo bende nyaka sani onego bed ni ginonre gibed piny giwach ni yes koro wan ponono wawang'o skul mar mondo mi kik wadhi mbele kod somo. Inyalo wang'o skul kata inyalo wang'o kar nindo inyalo mi thuolo mar mondo mi idog dala. Kisedok dala chieng' ma koro duoge skul janyuol ni ema koro biro kawo ting' mar chulo omenda makamano. To ang'eni sani ngima tek ahinya janyuol nitiere kae kod ting' mar chulo school fees kendo kochako medne ting' mar chulo ot mowang' kata dormitory mowang' mabende no omenda makore lach okelo pek maduong' ire janyuol. Omiyo onego bed ni iloso kod nyithindo mantiere skul gibed ma odimbore ponono ka gineno ni skul nitiere kod shida
ginge yo makare ma ginyalo tatua godo shida makamano gidhir japuonj maduong gine kaka ginyalo bedo piny ma ok ni koro gichopo kang giwango od nindo garama duto dok ne janyuol masani koro kale pek matamra gi non wacho ni chakre ga gi luoro nyakwa bed nyithindo magin discipline kata mana ka wantiere skunde wach machalo Joyce mabende wang'eni oganda osebedo ka loso ahinya nyaka ichoko pach oganda kaluwore kod gedo mag udi ma nengo gi ogonyore ma bende nyaka doho bende nosewacho ni mane na taro mar chik nitiere penjo mopogore opogore ma bende osebedi ka ipenja ahinya nyaka luwore kod kaka choko mano mag paro mopogore opogore osebedo ka nitiere mokwongo en ler kaka omenda makamani biro bedi ka itiyo godo iwacho ni e giko mar ohala kata mana gik ohala ka ohala kopogore gi mano wacho ni loophole for people who never contributed to acquire houses nikech nitiere jomoko ma bende ok ng'adi to pod gibiro dwaro omenda weche mamoko ma bende jopiny penjore gin mage nitiere wechego mag inadequate cash allocation for category of houses targeting the majority kalore ni ponono ot ka ot en ot ma igero e rang'iny mopogore ibiro bed ka iketo gi nang'o nitiere kanyo channeling monies to counties without clear spending guidelines nikech wang'eni ude makamagi Sharon igero gi e counties mopogore opogore e gwenge mopogore opogore e pacho kae kata kamano e kinde makoro omenda ma ichoko wang'eni omenda makamae ichoko e sirikal mamalo kata ichoko kuonde duto kata kamano itero gi e yo machalo nade kata itero gi e counties e yo machalo nade kopogore kod mano wantiere kanyo kod the implication of the levies nullification to ongoing housing planning gin weche mopogore opogore Sharon manyaka sani onego bed ni ikete lela kalore ni omenda makamae penjo maduong' ma bende onego bed ni penje kinde ma ichoke odhi agucho omenda mane kosedhi agucho omenda mane ere kaka ikeye counties magwa mopogore opogore wantiere kod gaps and overlaps in the classification of affordable housing units kalore ni oketgi e rang'iny kaka mage mar mondo mi ong'eni ero in isebedo ka ichulo mae kata osebed ni ponono idhi ing'adi pesa makamae koro ponono onego bed ni gero ni ot machalo mane mogik kanyo ni unclear definition of institutional housing programs and projects gin penja berio motegna ahinya monego bed ni ipenjo jokenya ipenjo sirikal mar mondo mi ochunwa ler mar mondo mi wang'e ni e kinde makati ng'ada tamala 1.5 mano mar osara marwa udi makamagi wabiro bedo kwa yudo gi kose oyo kata kamano wang'e ni doho nochungo chenro mar ng'ado osara pesa makamane e osara mar jopiny sirikal to pod dhi mbele kod gedo kata kamano we warita wane kapo ni biro chunge adier kose oyo we warita nena nikech an kata mna osara mano ng'ade dong nosechul osara Joyce ang'e ni samoro noseng'ade kata kamano nyakoro mga jwang mag gin moko kuom penjo machielo ma bende aneno ka ipenjo ahinya en kaluwore kod tenda ma bende ichiwo nikech tenda makamagi nokolandi kata mna ni gedo makamagi ibiro bed ka imiyo kambi mane koni do thuolo ite mogik mano mar Daily Nation ibiro bedo kisomo nyaka sani piny owacho ma pacho choko siling bilion 26.8 mago ma bende osebed ka ichoko kuom jopiny mano mag gedo mag udi manyasani penjo en ne ibiro dwokno omenda go kosoyo nikech doho to nosewacho kata kamano onjo ka sirikal Kenya Kwanza to wacho ni gibiro bedo ka gidok e doho mano mar kwedo wach makamano desadani mar mondo mi waring mapiyo moko kuom weche ma bende mi pek e itga eiye kata mna i gazet mar Daily Nation ite mar 4 wang'eni jatend piny Poland notimo limbe e pachoka no mole pachoka endi chienga Jumapil gotieno kata kamano noromo gi jatend piny odiochieng' manyore kar jot mare mano mar State House kata kamano nanno kana gichuo kok gi ogirimiti mopogore opogore mano mar tudruok e kind piny Kenya gi piny nero mar Poland ogirimiti makamago Sharon gin mag bero weche mag pur kaachiel kod choko osuru e pacho kae ka bende iwacho ni mago gin mana weche mag ponono tego siep e kind piny Kenya kod pinyno mar Poland kata kamano wageno ni adiera weche mag pur to nego bed ni ijiwo e pacho kae mar mondo mi piny Kenya obed kod nyalo mar nyuolo chiemo wabede kod chiemo moromo kata food security e pacho kae weche mag choko osuru bende nego bed ni itego ponono kichoko osuru e yor lony manyasani tichoke e yo makare kendo inyalo lunda usuru mochoki no maonge pesa moramora manyalo bedo ni lal kokalo yore mag mibadhi wach machielo ma bende okwa molo mana mapiyo pien kutende kod wach mar e-citizen wach ma bende migomo chung weche mag somo koro nochiwo paro moro mar mondo mi jonyuol
ahinya nya mantiere gichako gi national schools mar mondo mi ochak chulo school fee kokalo e mbui mano mar piny owacho mano mar e-citizen. Wach ma bende osebedo ka kelo iwacho ni osebedo ka nyuolo paro mopogore opogore. Neno kata mana ka kelo misori bende nolose wach ma kamano. Sharon, weche ma kamagi nyaka sani koro gin weche ma adiera onego bed ni kawo pach jopiny mondi kapok okete tim. Ka bende kaluwore kod jatend migawo mano mar somo Ezekiel Machogu, iwacho ni ponono nitiere omenda moko ma ichulo mano mar somo to omenda ma kamago lala apoya nono. Penjo maduong' Sharon en ni nitiere jonyuol moko madiera gin jonyuol maonge kod nyalo kokalo e yor omenda, to ponono en janyuol mantiere kata kod gunia mar bando, entiere kata kod yien kacha, entiere kata kod oganda, nikech nitiere skunde moko ma ochiwo thuolo ne jonyuol ni ponono kionge kod omenda aching' minyalo chulo kaka school fees tinyalo kelonwa kata oduma, to wabiro bedo kwa calculate no oduma no nengo ne en maromo nade, kaeto nyathini dhi mbele kod somo. Jonyuol makamago ginto koro gibiro bedo kod nyalo mar chudo e-citizen e yo machalo nade. Kalo ni mage moko kuom penjo monego bed ni wapenjore sani kaponono ni janyuol onge pesa, kose ponono biro bedo kotere e skul kacha to uso ne skul to skul miye pesa to tere e-citizen, kose biro ber kitime e yo machalo nade. Ma en penjo ma nyaka bed ni sirikal nyaka duok ni jonyuol machudo kod bando, machulo kod yien, machudo kod oganda, ginto gibiro chudo e-citizen e yo machalo nade. To jonyuol monge kata mna lony mag mbui nikech ok jonyuol duto te mabende onge kata mna kaka tudruok kata mna kaka tudruok tiyo. Ang'eni ma en wach ma bende nyalo nyuoyo paro mopogore opogore. Ang'eni kaka chenro mar mbako romo juma ne nego amanye kata mna jolony weche mag somo gibi ginyiswa pachgi mar mondo mi jopiny obed gi ng'eyo. Ite mar aboro nyaka rom gajwang' wach ma bende nwanyisi od nindo mano mar skul ma bende no wang'e ni Maria Kani Boys mantiere county ma Kilifi ma bende no wang'a chieng' ngeso nyaka sani ikwayo jonyuol siling milion 6.7 gichoki mar mondo mi ger kar nindo makamano ma bende nyalo ting'o otendni 150. Kopogre gi mano Sharon, bingeni mano nyathi ka nyathi ni chulo omenda maderom 5,000 ma bende kuri dwaro ni nyathi ka nyathi obi odogede skul e kinde magidok. To par ni skul no nitiere kod nyithindo kata jopuonjre maderom 1,340 ma nitiere skul no. Janyuol ka janyuol ko chulo 5,000 en omenda mathoth ahinya, to sani wang'eni nitiere pek mar ngima. E kinde miduoko nyathini e skul kaka janyuol bende ok digom mar duoke gi lwete nono. Nyaka itim ne shopping moro matin, en punishment kendo en gino malit. Nikech samoro ionge kata mana e gaga kata mana migago samoro ok icham ni nikech itero nyathi e sikul to nyathi achiel dhi to kethi wacho ni kudni achiel ema to ring'o bang'e to koro jonyuol te yudore kama tek. Kata kamano nego bed ni timo nonro adiera Sharon mar yango ni ponono gi nyithindo mage mano tia mach kama kamane ka od nindo no mar mondo mi nyithindo mano tia mach makamago onego bed ni kawo negi kuma. To bende bing'eni gini nyalo ketho ngima nyithindo ma mbele. Kaloro ni kose kawo ni kum ponono wach kata ni kori tweye jela kacha ibiro bed ka ikawo kata nonro mag lweti nyalo ketho ni kata thuolo mag yudo tije e kinde mabiro mbele kisetiko skul. Nonro matut otim nikech aneno ka mach skunde sekondar mano ma Marekani Boys wachore ni the fire broke out mach makamano nomuoch gimoro saa 3 mano mar otieno e kinde mabende nyithindo na nitiere entertainment. Koro kapo nono ni wachoga ni samoro stima ema wang'o to koro negbe ni jonyuolo kapaka negbe ni miyo ting' makamano. Adar mar mondo miyotik nonro mar gazet nikech aneno ka welo mantiere godo sechopo. Ite mar 10 inyalo paro Derek Kimathi jal ma bende no chiwore kuom obila ni ne en wuon mradi Embakasi kambi ma bende koro mar gas. Wachore ni en nyaka gimoro e gwenge mag Laikipia mong'ere kaka nano kanyo e gwenge mag Laikipia East ma bende duol mar Repra bende noloro. En gino malit ahinya Sharon, ka bende nyaka sani wacho ni onego bed ni timo nonro matut kata bedo ni obila kaachiel kod duola mano mar Nema osetimo kachere gwenge kanyo nyiso jopiny ni onge masira moro amora manyalo muoch jogo mano tudore kod bedo kod kambi mano mar gas ataro mar chik onego bed ni kawo negi chik mager ahinya mar mondo mi ponono jogo ma johera magi auchiel no wito ngimagi e masira makamano oyuda ne ratire yo makare jogo ma odong kod adhola mag wanga gin bende onego bed ni giyudo ratiro e yo makare. Kata kamano sirikal kaachiel kod duol ma gayo bech modhi pacho kae EPRA onego bedo koro ni bedo kora kicha ponono ka nitiere kata kembe momi license mago mag gas e gwenge mopogore opogore onego bed ni giwuotho kuondego mar mondo mi ponono ging'iyane ka gichopo dwaro mar bedo kod gas e kuonde mopogore opogore ma gintiere godo mar mondo mi wageng'a masira makama. Pile ka pile wacho ni geng'o ber moloyo thiedho mar mondo mi e kinde mabiro
mabiro mbele kik wane masiche maket kod magi. Dakika osekalo 10 tok saa achiel kapok watieko nonro mar gazet. Ang'eni machinglo mantiere ite mar 17 bende thor wach ma bende ibiro bedo ka ilose. Wach mar ndiko commissioners mago mag IBC nadko report bende pok okadh kata mana e nyim od bura. Ineno machinglo no nade? Wacho ni what court order. Wang'eni high court nosechiwo wach mar mondo mi jokanyo odadhogi jogo ma bende dwaro bedo commissioners e dul mar IBC. Kata kamano wang'eni report mano mar nadko onego beni itere kata entiere od bura, kata kamano wang'eni od bura pok oduoko mar mondo mi otwage e yo makare. To kwan ng'iyo jogo dono osewacho ni mano IBC hiring panel onego dhi mbele kod chenro mar manyo jogo mabiro pong'o lemo mar jakom mar IBC kaachiel kod commissioners. Kata kamano nyalo bedo ni koro IBC nyaka rita nadko mar mondo mi nadko kosekale od bura kacha dwaro mopogore opogore ma nadko ne ntiere godo, mano kamiti mar nadko ne ntiere godo ema koro ponono biro bedo kaneno kaka ibiro bed kitiyo godo yiero jakom mar IBC kaachiel kod commissioners mag IBC. Kata kamano chenro ma kamano onego bed ni timo mapiyo. Wang'eni kochope giko dweni ema onego bed mogik ma IBC onego bed ni timo boundary review kaachiel kod nitiere kata gwenge moko ma onge jaod bura kochakore dwe mar 3 higa mokalo. Nyaka sani gisebedo ma onge jaod bura to ok nyal tim yiero madundo kaluwore ni IBC onge commissioner moro amora. Chenro ma kama onego kas mapiyo mar mondo mi jo Kenya dhi mbele kod ngimagi e yo makare. Ang'eni achiel kuom kar chung od bura ma bende wacho makamano en Banisa ma bende jaod bura mare bende notho. Jose dwaro wach mogik watieko nonro mar gazet de bedam. Asharo naonge wach moro amora mak mana ne nyalo jiwo nyaka Ramogi jong ni gazet momore kin mano ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isome yo makare. Wan ne walidha mana mapiyo. Erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Karam ne erokamano ahinya kuom bedo e nonro mar gazet. Nyaka Ramogi jong gi kanyo ber makelo e giko mar nonro mar gazet. Par ni kinyo The Standard okinyi ma kawuono ibiro yudo ite ma iye weche motenore kod omenda iwacho ni financial standard. Daily Nation ka gintiere gi Healthy Nation mano DN2. Wach moro ma bende nasomo ma bende omako wang'a maka ne yudo thuolo kinde ma moro bende wana donje ma iye. Nitiere miyo moro ma bende omeny sigande ka. Miyo no nitiere gi nyithindo 4. Owacho ni nonyuolo nyithindo 5 to nyithindo 4 osetho. To bende githo kaluwore kod wacho ni a rare genetic disorder ma bende osenego nyithinde 4 to mogik mar 5 no bende tuore. Koro en wach moro malit isome anena Daily Nation ite mar 4 ga 5 winje ni mano en rare genetic disorder mane ma bende koro miyo makamane kadhe tembe mathoth kama. Kok manya kwa Ramogi jwang dakika na 14 tok saa 1 mar okinyi gikanyo ber makelo wa giko mar nonro mar gazet. Bang' manya kwa Ramogi jwang adhi bedo kaka yo matin ka wana duogo adoga ni gitwak wang'en kaka piny Kenya osebedo ka ringo e chala mar piny Kenya. Wendo chope studio kikidhi mabor.